Chieng' tich ariyo jumani, rowere mag Gen Z kod jopiny nomonjo od bura mamalo e nyiso ichwang' margi ewi paro mar chik mar omenda ma higani. Mae e thuolo mokwongo e historia mar piny Kenya ma jopiny nomonjo od bura mamalo kendo ketho gik moko bang' jod bura 195 siro paro mar chik makama ataro mar dwachgi. Ere ote ma jopiny ne temo chiwo ne sirkal? Od bura kod piny mangima kuom monjo od bura. Dibed ni okang' mar monjo od bura bang' jod bura podho chik mar omenda ne en ombulu mar koso yie kod jod bura. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolunwa monjno mano ma tarik 25 dweni. Ka indiko historia mar piny Kenya, tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 nodong' karapar. Kuom thuolo mokwongo, jopiny ne omonjo od bura mamalo e nyiso ichwang' margi ewi paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni thoth jopiny e gwenge duto ma pacho kae ne okwedo paro mar chik makamano, moko kuom jo od bura mag Kenya Kwanza ne odhi nyime kod agoko kendo puodho paro mar chik mar omenda e somo mar adek. Thuolo machuok bang' jo od bura 195 kalo paro mar chik mar omenda, jopiny ne oluoro od bura, heo obila mane omanore gi magina, pi ma ilo del, kaachiel gi iro malungo wang'. Kata odoko ne ging'eyo midhiero mochomogi, jopiny ne oumo wang'gi kendo monjo od bura kuom kalo paro mar chik mar omenda ataro mar dwachgi. Paro mathoth osewuok ewi ote ma jopiny ne temo miyo sirkal, jo od bura kod piny mangima kuom monjo od bura mamalo. Ja od bura ma Kibra Peter Orero neno ni jopiny ne temo nyiso sirkal kod jo od bura ni teko ni e lwet jopiny ma ok jotelo. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, kata kamano wacho ni jopiny ne nyiso jatend piny William Ruto ni ok gimor kod ka otayo piny Kenya. Ing'eyo e Kenya ka constitution article mokwongo wacho ni sovereignty mar piny res gi jopiny. To samoro gimiyo power ne MPs mondo represent gi. So power ma gimiyo MPs gi, ka gineno ni MPs ok nyal tiyo kode maber, koro ginyalo kawo power gi. Koro aparo no gik e Kenya ka sama jopiny oneno ni joma nyocha yier kaka wan MPs moko ok neti gi dwachgi kaka jopiny. Omiyo gineno ni koro gikawo power mane gimiyo wabunge kaka representative gi ka, mondo koro gineno mondo gitigo. Jopiny nyetemo wacho ni gijok kod kaka piny itayo, ahinya koluwore kod weche mag ochumi kod weche mag yuto mar sirikal ma Kenya. To weche mag yuto kendo weche mag ochumi nyaka kal mana e bad kar ng'ado buche kod ng'ado bura maduong' miluongo ni parliament. Emomiyo jopiny koro ni kod ich wang' kabisa, ich wang' matamre koda nono ni to dipo ni teko mar ngima mwayudo ni bunge emomiyo wachalo kama, ema dwa kalo chik madhi miyo wabedo gi thagruok kendo chandruok. Paro moko bende osebete ni okang' mar monjo od bura ne en ombulu mar koso yie kod jo od bura kata vote of no confidence. Ne wan jo od bura 115 mano kwedo bill mar finance ni. To kendo kanwa dhi wanuoyo iluongo ni third reading. Bachane reading mar ariyo, somo mar ariyo mar finance bill. Ka kuro nwaduoge somo mar adek, nitie jogo manogo yes reading mar ariyo cha. To kane giduogo mane giwinjo weche jopiny, kako osiepna moro nitie manothisa ni aro noduogo mogono mo reject the bill. MPs madhi 10 kama ne jopiny owuoyogo makane giduogo e third reading ne gidhi magigo no. Omiyo e yod bura kanyo be pod wan gi joud maber ma pod nigi legitimacy mar jopiny. To kinyawo ni goro en no confidence ginene koko moro matin magi kwedo go gima bunge timo, to giwacho ni nigi a vote of no confidence. Ok inyalunge ni a vote of no confidence. En akwede kaka bunge tayo
weche moluwore kod ka uchumi. Ing'en ki generalize ni en od bura to nitie wabunge 195 manogono. To nitie wabunge moko ba neni Azimio be manokogo kura. To nitie wabunge moko e Kenya Kwanza manogono. Tieni ki generalize to kori itag all MPs a parliament. But constitutional nikech Kenya en a country when you respect the institutions, the rule of law. To chik primarily chik 2010 constitution oyeni japiny ngat ma represent japiny e od bura en mbunge. The problem mane ntiere, including Okindo Juka mawuoyo kodi kani, ne en finance bill. Ne ntie pen chike mane nie finance bill no, makata nok ahero kaka Okindo Juka. Ngiso ni japiny mantie sani ne yuago mani yuto gi ne piny, to chik finance bill manokel ne dwa pek manoheogi. Dr. Maxwell Miyawa wacho ni okang' mar jo od bura 195 mar siro paro mar chik mar omenda mar 2024 ataro kod dwaro mag jopiny ne en ranyisi makende ni jo od bura osenindo e tijgi mar chung'ne dwach jopiny e od bura. Chalo ka gima bunge olegea matin koluwore korka weche mag chung'ne jopiny, iluongo ni representation. Chung'ne japiny nyiso ni duond japiny ema nyaka idhi wachi kendo iket mbele, kendo iket pachi seche ming'ado bura. The legitimacy of parliament was long gone because by the fact that the parliament has always been controlled by the executive, we cannot any longer claim to be an independent body. You had them in their own admission, even before they came to vote for the finance bill. They had been called for a PG meeting in State House, and the decision came from State House. Even the amendments they had proposed came from State House. Jo od bura bende oseyudore e nyong'ong' kuom timo dwach sirikal, ataro kod katiba mayango ni bede adek mag sirikal onego chung' kar kendgi. Ing'ene Chris intigmaro ni coalition policies any government. Policy, so long as one ruling government, party mo form the ruling government nigi policies magi. Policies magi en mondo tina jopiny to opinzani kata ruling coalition makwedo government tije ni mondo ket government on toes. Koro kidhi against keto government on toes kaka ODM plus Azimio, mani dhi against the coalition. Kin mbunge mani ruling government, tieni nyaki support the government. Tiende ne kaka ne finance bill cha. Kidhi against the finance bill, then you are against the ruling, policy against ruling government, which is so wrong. Yes. Oka blame the MPs kuom goyo yes, kata oka blame the MPs mano goyo no, kane gini Azimio, kata ne gine Kenya Kwanza coalition. Dr. Maxwell Miyawa, ja od bura master Rehe Amos Mwago, kod nyawadgi ma Kibra Peter Orero, nigi geno ni monj makamano dhi riyo jo od bura tir kendo ketogi e lain. I think with the power now, the people have realized that the power belongs to them. And now the blackmailing and the bribing of MPs, no matter to what extent, if the Kenyans are proved now that even if you are bought or you are blackmailed or anything, that will never matter to them. They have the power. Omiyo waparo ni gima ne jopiny otimo cha. Olo kiondko ei jomoko makaka wadhi mbele nitie MPs makoro samoro ni wang judinore. Ing'enye kacha be kisedonjo samoro wacho ni power corrupts. To absolute power corrupts absolutely. Samoro kisedhi kacha to koro power ng'eny. Ok will kod jopiny. Penjo maduong' en ni to bende en ratiro mondo jopiny omonj apise mag sirikal kod od bura eka ginyalo yudo ratiro margi kaachiel gi chenro mag dongruok. En apise adi ma jopiny biro monjo kendo wang'o mondo jotendgi otinegi kaluwore kod chik. Gin gima ji maromo nadi ma sirikal kod jo od bura biro rito mondo olal eka giwinj dwach jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo